Sa apar mar odhiambo machiegni nyakwara mogedo weche manyien chenro en mar kagi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel Doma malo tamre kwayo mar chungo chenro machwalo twak mathicho ko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e nyim od bura. Jang'ad buche Bahati Mwamuye kata kamano wacho ni burano ibiro chak tuom kendo tarik 7 dwe manyien. E bura mano chwalo kod maneja goro maduong' bura mar UDA Cleophas Malala ne dwani mondo chung chwalo e nyim od bura twak mathicho ko Gachagua okoloni od bura okuchuoge yo makare kaluwore ni pok gichopo dwaro mar atamalo mar kuom adek ma oket e pend chik. Jal buche Mwamuye ogolo chik ne joma donjo kod modonegi mondo ochwale do obok madwarore ma ok okalo tarik 4 dwe manyien motel ni tumo burano kendo tarik 7 dwe mar 10 twak mathicho ko Gachagua ichano pedhi od bura odiochieng' makiny. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koni jatend piny William Ruto ni kod thuolo mar loso kinde kod oganda jomasawa ma piny Kenya. Rigathi wacho ni thuolo no ponitie kendo Ruto nyalo reso weche mosekethore kinde kode. Gachagua kata kamano koni jatend piny William Ruto ok obedo ng'atno malokore ewi ng'ano manosiro ng'anyo mar rowere mag Gen Z pachoka. Rigathi ose Ruto kuom wacho ni Ford Foundation emane ochwalo mende pachoka kendo siro ng'anyo mar riwruok mok ma piny owacho. Riwruok ma piny owacho no bende Ruto ne oduogo oromo godo nyocha e pinje maoko. Tuesday useme ni hii, Wednesday useme ni hii, Thursday useme ni hii. Sasa unapotosha wa Kenya. Wewe Deputy President unahudhuria vikao vya usalama Security Committee? Na mbona maneno huko yasema kwa Security Committee? Sasa ile ninasema kwa Security Council siwezi sema hapa kwa vyombo vya habari. Nauliza hayo mambo yenyewe ulisema Mombasa. Mambo ambayo tunazungumza huko ni asiri ya huko. Sisi tunazungumza huko. Lakini ilifika pahali nilitaka wakati huo niliongea Mombasa kwa sababu Kenya ilikuwa ina maswali mingi. Na mimi ni kiongozi pia. Hata kama niko chini ya rais pia mimi ni kiongozi na Wakenya pia walitaka kusikia kwangu maoni yangu ni gani. Na mimi nikasema hao watoto wasikizwe na walisikizwa kwa sababu nilipima na nikaona iko haja wasikizwe. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekiri na nimesema ya kwamba iko shida na finance bill na Wakenya kwa sababu nilikuwa nimewasikiza. Na ikabidi mimi nitamke kwa sababu Wakenya walitaka kujua Deputy President anasema nini. Nikasema tusikize Wakenya, tukue tukiwasikiza. Na kama tungewasikiza hatungefika hapo siku hiyo. Hiyo ndio ilikuwa maoni yangu na ilikuwa msimamo wangu na ningali nasimama hapo. Rais angali yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri. Aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri na ni watu wako na shukrani na ni watu ambaye wanaheshimu viongozi. Jodolo e kanisa ma Pentecost wacho ni ywaruok mar siasa e pachoka nyalo biro kelo pogruok e kind oganda kaluwore kod lwasi makoro tedore. Jodolo kotelni kod Peter Manyoro kwayo josiasa mondo kum dhogi kendo kweyo liet mar siasa. Manyoro wacho ni thicho ko Gachagua biro duoko lwasi mar siasa kendo oganda ok nobed kod kwe makare. Kwayo kwe kendo jiod telo mondo olosi e kindgi kaka yor yudo duoko mar ywaruok. We express our deep concern regarding the current political discussions surrounding the potential impeachment of the Deputy President of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Given the stature and prominence of the office of the Deputy President of the Republic of Kenya as the second highest executive office in the country, there is no doubt that the impeachment of the holder of that office would lead to political uncertainty, instability, and chaos, regardless of the merits or otherwise. This has become apparent in recent weeks as the country appears to have reverted
to campaign mentality, with increased political tensions just 2 years into the current administration and 3 years before the next general election. Jatend migao mathieth Deborah Baraza wacho ni nyaka sani oganda jo Kenya maromo milion 2 osendikore kit okumba manyien mathieth mar SHA. Owacho magi kinde mane ochopo nyim komiti mar od bura marango weche thieth kamano chopo mondo mi oduok penjo motenore migao mare. Jotije NHIF osingnegi ni ok bi riembgi e tich kata bedo ni kit okumba manyienno biro chako tiyo e pacho ka. But we envision that one time we will be self-sufficient. Equally for the 2.75, let us remember that only 2% of our population earn the high income. But most of us, or most of the people of Kenya, will not be able to afford. 80% will not be able to afford. So I'm thinking of the mother who's only giving 300 shillings and she gets a cesarean section for 32,000. I mean, this would be great news for her. Or someone in the village who goes for a total, hip replacement for 200,000, which they could not be able to raise. So I believe that we need to look at both extremes, that this is universal health coverage. It looks at the rich, and it also caters for the poor, the vulnerable, the needy, the disabled. The current staff of NHIF is 1,743. That is the current staff of NHIF. But that should not worry the members here, and that should not worry the NHIF staff, because we have within the clauses within the Act the clarity on how they are going to be handled. So this is just the interim for the time being, and as we understand the process of SHA, we'll keep on either updating or requesting for additional staff based on this structure and the establishment. This being as a new organization, normally we have, the ministry plays a critical role in ensuring that we handle the issues of transition where the staff will not lose employment because they have the parent ministry where they will fall back to if they will not be taken to the new agency. Jopiny pod medo golo ywak ewi pek mar rwako nyingegi chenro mar okumba manyien mar SHIF ma chako tich ayanga odiochieng' makiny ma hukum jopiny ywak ni gionge kod ler malong'o ewi kaka itayo chenrono. An kaka ng'ano mantiere okumba machon, daher mana wacho ni loch masani nitiere mitayo gi President William Ruto ni do bed kong'eyo ni piny tek gi ka ng'ama nyokawo loch e gigo kaka mag thiethgo do weyo kata do punguza mane nitie chon cha mondo bed free gi manifesto mare gi manyo kony ma en ga kaka gi wisdom en ga go ok do chako keto kendo e ng'ado okumba manyien mar silingi 900 mano dhi hinyo jo Kenya nikech manifesto ne gimo setimo kada achiel onge. Wang'iyo portal mar jo SHIF osechopo 1.5 million kende to jo Kenya lawo 50 million. Tiende ni gini jo Kenya pingo. Sirikal nyadok chien matin to gitim gimiluongo ni public participation to gipuonj jo piny ewi okumba manyien ni to gimi ji thuolo mondo ji yudo kik we oko mondo at least SHIF ni obede namba moro maduong' mane nigi NHIF cha. SHIF mokelni ok ane rachne as long as ni onyalo bet ni wanyalo yudo thieth makare, wanyalo yudo yath osuptal, wanyalo bet ni ok chajwa gik masani chajowa mang'eny gi. Newach kata kamano ka NHIF nidhi godo tiyudo ka pod nitie pesa moko manyaka ichul mang'eny. Jodak e kaunti ma Narok ni kod luoro mathoth kaluwore kod nek makoch matimore kaunti no kama wachore ne bo jumbe 214 osenegi e yo magalagala. Gikone kaluwore kod kit nek matimore kuonde dak ma yuto ji ni e piny, luoro kod chich nitie ni kweth mag joma undu manyalo bedo ni timo nek magalagala mosenene kuonde go. Kuyo mako dala Moses Lakinayo gweng' ma Bobong bang' monj kod kweth joma undu manyaka sani obila timo negi apedha. Jopiny medo kwayo apisa mag arita mondo mi orid arita mane oni arita oduogo e wang'e e kaunti ma Narok.
Watu wanauawa kiholela holela hapa Narok. Wanauawa wamama, vijana, wazee, na si kitu ambaye tunafurahia kabisa, kwa sababu tangu kuanze kuwa na shida hii watu zaidi ya 14 wameuawa hapa Narok. Ile kitu naomba serikali, naomba tu watutolee justice kwa marehemu, kwa sababu alikuwa kijana mzuri sana. Tunaomba county commissioner wetu tafadhali apply maskari ikuje town hii kusudi operation ianzie mapema kuanzia saa 2 na iwekwe ni kama curfew. Manake mambo ikiendelea namna hii na hii jamii ya county hii, tutakuwa na classes ambaye tutaweza kushindwa kudhibiti. Ningeonelea msako ianzange mapema saa 1, watu kama sisi watu wa bodaboda saa 2, kama ni wanaume wao wamefunga. Obila nyiso luore wi medruok ma nyithi skul ma odonjo ohand Nyasore, kendo wacho ni gibiro chako pedha mar mako jogo ma uso yedhe ma mero ji e tok chik. Obila wacho ni gisendhiyo achije 4 ne dweche 2 mokadho, kendo mako Nyasore ma nengogi ohewo $2 million e kindego. Kane loso gi jofwambe boma ma Naivasha dweche manyoro, jalup county commissioner ma Naivasha Josiah Odongo wacho ni giyudo maling'ling nyithindo weyo somo kendo donjo ohand Nyasore e gwengego. Ma ibiro simo obila dhi nyime gi timo pedha ne achije moko 2 mane obuodho molal bang' obila chopo kuma ne giuse mano yedhego mag Nyasore kadak makabati yo Naivasha. Kata kamano obila nomako pikni 2 TV kod miche mag akota mag Nyasore. Tulipata 98 rolls of bang. 98 rolls of bang, na mnaona hapa samples ziko hapo. Tulipata 3 brooms, there's a sample there. Tulipata packets ya rolling papers. Value ya misokoto ya bangi ambayo tumepata leo ni kidogo, ni 30,000, lakini vile nilitangulia kusema mingi waliweza kusafirisha nje. Swali ni kwani jamii yetu pia wanaweza kuona vitu kama hiyo inaendelea, lakini watu hawezi kuleta ripoti? Na hawa jamaa mandugu hawa wawili wanafanya biashara ya bangi kwa nyumba yao hadharani, sio siri, kwa nyumba yao. Nyumba wanakaa iko na geti kama 4-5 hivi. Kwa hivyo wakati askari waliingia, kumbe kuna geti nyingine ya siri walihepa nayo. Hapa niko na gari ambayo tumekuwa tukitafuta, gari ambayo inatumika kusafirisha bangi katika Naivasha County. Na nataka kupeana warning kwa huyo Odongo na Opio ambaye ni wandugu. Hiyo gari musarenda, mulete hiyo gari hapa kwa station. Hiyo gari kuje hapa, iletwe kwa station, na nyinyi mujilete na hiyo gari. Na nawapea 24 hours. Pap ma Old Trafford dhi nyime gi rito gol mar 2 nyaka season ne chakre, kinde ma Manchester United nologo gonde 3